oganda mabende thoth giwacho ni iluongo a interview to sirkal kata bad migawo mochung'ne weche mag jotichgi gin gi listi margi mag jok made gier nochopi e kinde ma gik ma kamagi timore sirkal madaloso thuolo ne joma tindo kata jok mamanyo tije pinje maoko ineno ka gitimore kar kae debe ni moko gin ga ponono mana ketho saa nikech idhi tido ka nitie list mane nitie koro ndi mana ka formality ni ji 3,000 nobiro tidwaro mana ji 200 ji 15,000 ochopo idwaro mana ji 2,000 kende tijegi. Ingini mane shida mwasebedogo sana sana Kenya kae tije mag sirkal kechiyudo ni jogi gin gi list gimoro lakini mondo koro gibed ni gin gi comply gi weche mag Auditor General tije mag Public Service Commission nyaka bed nyaka landi samilande no donge jibro apply ba jibro biro koro shida bedo ni kare giniti mana mar formality seche moko bende nitie jok moko ma nyalo apply to gima jogi temo timo negi temo loso kaka ji donjo kae based on kumiae koro region by region onyalo bedo balancing act moro bende but chutho iwilo ni ndalo mang'eny gin timore ka ji osepangore kara jok mandiko gi osepangore koro mano miyo nyithindwa mang'eny ok yud nafasegi nikech tie jomoko mbele kacha jotelo moko mochung'ne weche tijegi eki dia gimbe gisepangore gi jogi koro mano miyo opportunities mang'eny bawa thurwa kaa ma miyo nyithindo mang'eny be tinde ol gi give up ni hawa gini gati apply to ok luonge interview na somo story moro mar nyathi moro paino somo keni Maseno kanye ingeni owacho ni no se apply tije 500 to koyuduoko ma koro no chuno ni nyaka nyathi no dhi odere nikech frustration kecho apply izini yawa izigino apply to nothing comes koro ngini frustration ni endi bende sani koro donje weche mag bende mental health nikech thoth gi yudo ka ji mang'eny manyo tije to nafase tin or nafase nitie to nafase gi nitiere jok wegi moseketi koro nitie nyinge moko mbele kacha nitie list moro kacha moselosi in sami koro apply yiro ni kare chance ok inyal yudo koro frustration donjo ne nyithindwa koro mano ok bed maber ahinya aparo ni waket gini wachak loso partnership gi private sector mondo waket a lot of professionalism in doing this wach mag ng'eruok gi ok kony kech at the end of the day opportunities ng'eny kata oko kacha we kata mana katar kende gi ng'eny nyithindwa ok gin gi exposure maber on what you need to do to be ready for opportunities machalo kamagi kora pani sirkal kik dhi adhiya ni kech PR ni wan gi tije yudhe waloso tije employment opportunities ntiere oko kacha nikech mane manya bedo ni gitemo mondo giwach ni waloso thuolo mag tije mang'eny koro beda lip service ok ber kech lip service no endo is very counterproductive sani kech sani koro jok mane obiro KICC ka ji no mabor maonge kata transport magidogo kuma ne giaye koro ing'eni mano shida miyo ni koro nyithindo koro kodok dala to en frustration nikech koro sirkal olanjo tije ok wayudo koro watim nang'o kama ne kinde magintie kanya koro Ramogi